Newton gima Newton bedo lero kanyo kano wachapo weche mag golo oula daro oula bende pano los gi makare e ka to mandol bikate gwenge wa mamoko makare okolos gi makare kineno commission kaka ma Nairobi River okete ng'ato kaka Waititu nowacho lela ni ka jogero butiro to aora ni mamondo chori to kosechora aora duoko bobet ang'o pi bobiro to monjo kuondegi yudo ka commission to jogo mapuodho ute migerogi nikech an gi yie ni ka ng'ato mondo ger ot kamoro amora nyaka puodh odni jogo mapuodho ute migero machiegni gi aora jogi bonego maki otere do mondo ogogi fine maber nikech gitugo gi ngima ji ka sani wasewito ji malawo 20 jogo makadha 38 yani onge kuma dhiye yudo ka gigo ahinya koro mano jogo nego ketne gi rang'iny makare jogo nego maki owewegi kaka owegino nyokoro mo jo ng'intine e yo machal nare mano kama ka wantiere kodi ka achiel mondo mwabeda ne kod ng'eyo ni nyaka sani omak gi e yo machal nade ma en komiti nyokoro mo jwang' ma bende bedo kanyo kod oganda mathoth ahinya ka gibedo ka girango chal mar oula e kinde gi makoro oganda kale midhiero mathoth ahinya iwa kanyo kotelne kol kanyo Daktari Pamela Olet mano ko mochung' ne weche gi mago mag Nairobi River Commission oganda mamoko mapontiere kar kanyo kora mo jwang' gibiro e yore ma opogore opogore kidienje mopogore opogore Waititu dono chungo mare kendo nokone kanyo ni nokonya bede komiti ni mora kada telo banka no segole kata kaka bedo governor kara kamano nitie chenro mamoko mapontiere kar kae debed ni jo Kenya ok winj milome ma igolo gi jolony e weche gi mag koro chal mar kor lwasi manyamiyo wabedo koda midhiero machalo kama Nairobi Rivers Commission oselando pile ka pile jodaro wuoge e gengni mag aoche mopogore opogore kata nembe madiponi oganda odak machiegni jowa potamore jowa nigi chandruok iyudo ka economy ma Kenya wang'eyo ka chal sani koro kata nyiso ng'ato ni mondo dar to kami nyise monego dhiye mitere to kosedar onge koro ibiro yudo ka oket ni ilando e TV kata ilando e radio ni wadane jowa odar but sirikal be koketo structures mag dar ni chal nade kik wil ni kata mana chien kucha neno ka wan gi chandruok mar joma ne daro from Mau Forest to sirikal be ne owacho ne ni kosedari Mau kata dhi bedo settled kanyo to jomoko be ne tamre to magi e chandruok moko osebedo go miyo koro kata kodho chuto bedo gi flooding nikech kwa dok e weche mag kor lwasi to kata yien bende onge to mar ariyo kichake ng'iyo ng'ama wacho ni mondo dar to kata gimuchamo gotieno bende onge go koro an gadier ni jok ma sani chandruok oyudo Kenya kama ne pi onego gisegombo mondo gidar to kama ginyalo dhi ka gidar no bote mang'o onge aparo ni sirikandwa kata piny owacho marwa ong'eyo ni flooding ne dhi bet nikech jolony manowacho weche mag El Nino gi bondik mana gi sirikal mar Kenya mondo ginyiswa kuma piny dhiye kaluwore ka kor lwasi chalo to onge initiative manosekaw owinjo mano teng bilion 10 oteng bilion 1 oteng ke pesa di to pesa gi koro mondo yud kama ni inyalo ket gi onge inyalo paro ndalo moko ne Mike Sonko mane governor ma Nairobi kane gik ma kamago timore to nogolo pesa ne resource gi kane otiyo godo yudo kodaro ji joma ntiere gi miech gi no ogolo nyaka bas matero miech gi an ne konyo but kada wuoyo matin e weche mag gine ma Nairobi ka kuonde ma pi onego ne luwo ma Nairobi ka my government ma Nairobi county government fail nikech yugi te odhi ei aora kato gidhi ei oloko manoketi kato gidhi gidino koro ka pi obiro to pi ok nyal kadho but wantie gi jok mondiki ei Nairobi ka monego bene timo cleaning kendo nyaka bene nitiere minister in charge for that both from the national government and the county government to ok apar ka gitimo tich Nairobi ka ne nitie ng'ato ni manochung' ne weche mag aore the late Michu kinen ng'a mano galuora mano keto Nairobi bedo maler ma oche teno ket tingni mano yawo sani koro waketo tinga yawo aora gi to sani koro yawo aora ka already wantiere problem nitie jomo osetho nitie jomo wito gigi nitie jomo naneno e TV ka indika jomoko ni witado gi malo ok ginyal donjo ei ot to be ok ginyal lor piny ano ka mtokni ne pitero mtokni mag ji to ok en ero mar ja Kenya ma yuto ne piny
en mani osuru mwachulo ni emonego bed ni nitiere mowaketo ni nyalo dhi e disaster management. Disaster management nitiere pesa madhiye, to nitiere non-governmental organization ma bende support this disaster management. But every year gini katimore tiyudo ka gima sirikal nyalo timo en nyiewo mchele, oganda, tero kuonde ma pi otere ji, but ok ginyisgi gima onego gitim. For example, like in Homa Bay County, wantie gi problem sani, nitie flooding ma serious, ma ute ji omukore, gwend ji odhi, dho jomoko ki obet nade, and magi jok mosebedo ka seche moko wuoyogo, and sama gini timore wantiere kendo gi other problems machalo tuoche mikelo gi weche mag koth to gi pi. Gimbe gini gintiere kanyo. So we are losing life, nyaka ne ng'ama ok onego tho nikech tuo make to konya dhi hospital to ot be onge go. Koro ng'ich be chak timo ang'o, chako nege. Koro gima paro ni gima nyalo konyo situation sani en ni oganda wa ma Luo kata ma Kenya ka wabed gi thuolo, walos riwruok ma wanyalo konyo oganda, wanyalo go mbaka. Ndalo moko kane nitiere dhawo moro ma 2007, Radio Ramogi kane oloso pay bill system moro mane odhiambo chale gino tiye matek kabisa, ma jowa no kawo moduok nyaka dala. Sani bo wanyalo loso system nikech jok mane kawuoyo e TV kaka thoth gin joluowa, wanyalo ng'eyo moro ma ka gintiere gi dala to ok wanyal ketogi ni pod wachak wa host gi e bath aora kama ne pi oterogi. Wanyalo riwore mondo wachok pesa matin ma ng'ama nego nyalo chiwo, to wamed gi matin ma wanyalo kwa sirikal mondo miwa. Waduok jogi wasetlo gi dala kuonde mane onyuolgi, to maonge gi dala bo wamany kaka wanyalo settle in other places mondo giwe tho kacha, to nyithindo be dhi skul no be koro I'm not sure nikech sekta wa mar somo dwaro ni ji te kosomo dweche 3 to gitimo penj. Nyithindo ma koro bedo affected gidhi timo penj mana nikech somo to ng'eni ok dhi chung' nikech nitie flooding kuonde moko. Gidhi timo the same exam koso gidok nuoyo the same classes. So gini oting'o a lot of things ma onego sirikal obed piny maging'i. Onego bed ni sani minister mar education nosewuoyo mowacho ni kaluwore gi magi wachoro yepo dhi mbele, kata wang'iyo kaka wasetlo nyithindo mondo tim ang'o mondo dhi skul. Nyaka kawuono an pok awinjo ka nowacho anything concerning choro yepo kata keto gik moko mondo bed in place. Koro aparo ni the best mwanyalo timo en ni wang'iyane yo moro kata mana kokalo TV ka, kaka wanyalo unite jowa ma lwetgi bet nitiere go, mondo wadhi wang'e ni to madhare kacha joma bedo affected ka koro ok wang'iyo Kenya as a whole, joluo gin adi, to joluo wagi be gintie gi dala kuchere aka wanyalo terogi mondo within 1 week or 2 weeks waseferi a number. Sama waseferi a number ni pod wanyalo dhi moyud ni ng'ato samoro gimwonde ok dala en noonge ot. Ere ka wanyalo timo fundraising on our side, ng'ato golo siling 50, ng'ato golo siling 100, wadhi waket negi ute moko e dala kucha ma onyalo donje gi nyithindo, mondo mano yo mwanyalo konyogi. To ka ok watimo mano to wabiro neno gik katimore year in year out, and onge gima wadhi timo. Anyisi ni for example sani an gi ute mane pi otero mogore piny flat, ok gin meka, to gin mek jopiny, to gin mek mon liete mantie kor gweng'. Kawuono aseoro jomoko gedo, kiny I'm thinking ni kachaka nwang'o pesa moro matin wachak wager kendo machielo mondo wa rescue these families. But kata watimo ma to nyithindwa makoro tho Nairobi kae gin otero gi kae. Nitie gima nyaka watim kaka oganda. Sama nabiro ka aneno ka ji riembo mtokni madongo kabisa, they are consuming fuel. Can we stop one day fuel mar one day to wang'e ni to fuel mar one day kata ka en siling 5,000, to 5,000 ni agole towards ng'ama ne pi onego nyathine, towards ng'ama ne pi koth otimo ang'o omuko ode, mondo wakony oganda. Erokamano ahinya. Wach mar pay bill ang'e ni moro en waka ma pod wanyalo goyo kata tok chenro ma kama mondo mi anene kaka onyalo bedo kata ka itime e yore mopogore opogore mondo mi okonya ne ogandawa kama gintiere. Onya bedo ni en tabu mar telo kose nang'o manya bedo katimore. Yiende te pidho, jatend piny Kenya nigi lek mar pidho yiende. Short term goal nyalo bedo ni en mane ka otene kod pith mag yiende gi. Isebedo champion mag pith yiende, Victor, nyaka sani kata oganda mamoko mapod nitiere mbui penjre ni ere kaka mae nyalo bedo ka konyo. Wawinjo kacha kaunti ma Homa Bay kokalo kuom jatend migawo mar mochung' wechegi mag tudruok kod oganda, Grace kane nitiere e studio kar kae mano odiochienge 2 mokalo, gino mwacho kanyo ni pidho yien mano machalo kaka bambu mano bang' koseker jogi e alwora mar nam kata kuonde ma pi makamagi medo bede, man dhi bedo long term. To sani kaka inyalo kony jogi nyalo bedo yo machal nade? Okay, Cleophas, yiende te pidho. To gima duoga fwenyo gi Kenya ka, ji pidho yien mar picha. Nitie pidho yien to nitie rito yien mondo dongi. An nachako campaign moro ni wadhi e yiende manyachon, mane Nyasaye omiyowa, weri gi masani. Amiyoga ji example kaka Raila Odinga Weika. Nitie yiende manyachon gi yiende ma exotic masani.
tiyudo ka gin yiende mosetieko higni moko 10. Yiende manyasani koro sani ngima gi rumo, to manyachon koro kochope e dak gi maber. Koro pod anyiso jo Kanyanam, ng'at manya bet gi nyalo mar pidho yien manyachon. Yien manyachon ber ahinya, odak mahingo kata higni 500. Manyasani to ok nya tieko higni 30. Tiyudo ka kendo pi mapiny en interfere go ahinya yien manyasani. Koro yiende machon. To sani ji be go mana picha, iyudo ka ji ndiko jogo man gi organization gi. Gimanyo go mana pesa to gitimo go mana picha to gitimo nini. Onge ng'ama gitimo gini gi chunye. To gini ber ka ji timo gi chunye. To sirikal yudo ka kaka maja mane oket chieng' mipidho yien. Yudo ka bech yien koro idho ma ipidho yien achiel law mana $1,000,000. Yudo ka koro kaka sani kane koth chwe kar January ka, yudo ka CS mar government dhi e school kaila ma okete jogegi. To dhi gi soda gi mkate. To kone jo Red Cross bo biro gi jo NYS biro konyo u. Ma CS ma ng'at manini, ma ng'at ma onego beni sirikal konyo ji. En monego beni ong'iyo yo ma to osebiro gi soda gi mkate. Soda gi mkate ng'eno ok nya konya kata na wuon. Koro yudo ka sirikal be koro nego okaz kamba. Gitugo kodwa ahinya. Wagolo ushuru, wan jo Kenya ka to wan wagone gi kura. To koro jo piny be iyudo kaka koro governor, kaka wachni governor ma Nairobi. Ing'eni governor ok inya yier kaka iyudo kaka MC iyudo kiyiero from the gweng' kabisa cha. To governor bedo determined gi chokruok mag party gi kaka iyudo ka UDA kata Kenya Kwanza gi Azimio. Gine ma gimiyo governor. To pod blame sirikal masani. Jogo mane gimiyowa jogo njao Nairobi kabisa. Pi nego ji. Kineno kaka ng'ato wito karibu ji 3 ji 4. Lit mar adier kaka jo Kanyanam. To kaka osiepna owacho beka. Wach mar ji obia ne oko. Nitie jogo makonyo kaka Eric Omondi. Ochako gire moro ni sisi kwa sisi. Ji kaka Red Cross. Ka sirikal sani ok miwa kata kwan mar ji. Jo Red Cross ema miyo ji kwan. Onge sirikal kata maweyo. Yani mawacho kata ni kawuono gine ma kama otimre gine ma kama. Ji aparo to sirikal ok wuoyo wachno. Red Cross ema wacho ni wakonyo ji marom kama, wakonyo ji kama. Koro nitie grube kaila gi. Kaka be mar alwora iluongo ni We Forest International. Watemo koro wadhi riwre gi joge mondo wane kaka wabe wanyatimo karwa mwanyalo. Ero ko mana en daka yo masane kaduogo mathoth pontiere kar kanya koro mogi jango tin record oula makelo masira masane oganda jo Kenya mathoth bende bedo kako osewito ngimagi kamoko bende odar e miechgi wakaw yo masane kaduogo chenro dhi nyime. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu tanto totieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng. Ambululu manade? Ambululu mamako ng'amol to denyo kakan mano bok ambululu ma wang'e tekni.
Nyakora moga juang machiegni kendo en moro marani podi kete kar kae chenro mar piny ko medo koloni weche mopogore opogore kaka wono wago tach ka warango oula makelo masira kata oula ma neko osekawo ngima jo Kenya e kaunti ma Nairobi, Kirinyaga, Homa Bay kanyo Uganda bende kale thagruok mopogore opogore kaunti ma Kisumu, Machakos, Kajiado, counties moheo 38 mano counties moheo nus odong mana counties 10 kende wiye kanyo kata 10 gi bende koth mamedo chwe kindegi nikech owacho odiochieng' manyoro advisory manogol kod jo Kenya Meteorological Department jogo mochung'ne koro chal mar kor lwasi giwacho kata ni odiochieng' manyoro tarik 25 kwadonjo weekend nyaka ngeso odiochieng' makiny nyaka chieng' Jumapil koth dhi bedo ka chwe kendo dhi bedo kochwe mamalo ahinya. In ikode yo machal nade koth goyi kama intie kata koso intie gi paro machal nade. Nitiere ote modonjo kar ka mar Ruth Nyathi Ochieng' adani mondo asom ote kato bang' waduogi wadhi nyime kod twak ma wantiere godo ka achiel kachiel. Ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ka inene kanyo achiel kachiel e wang' jowi mari owacho kama: oula tero ji, jomoko onge kata chiemo. Mane ote mowacho kanyo, kar dak onge. To gima lite moloyo ni jotendwa mane jopiny oyiero to dich gi ngimagi giwegi. Iwinjo ka gi complain ka gintiere ofise magi Bunge Towers mano yawnegi teyni richo mara left richo nitie wach mamoko bende magi wacho ni mana wich kuot. Akwayo jonyuol man gi nyithindgi onego bendo school next week ni tem mondo ikow nyathini nyaka e sikul kata iduog kata koduogo, especially nyithindo masomo Nairobi. Oula ni rach kendo nyalo medo hinyowa. Watemuru waket arita makare ne wan wawegi. Kik wagen kuom sirkal nikech ok gidich gi jopiny. Girito ji otho mondo gidhi gigo siasa e liete. E liel gisingo ma miriambo. Awinjo twak kan umoja. Erokamano ne Ruth Nyathi Ochieng' kuom paro ma kamano. Nitiere apos David mabendo wacho kane achiel kachiel ni Victor puonje Uganda ewi kaka ginyalo pidho yien, kaka pidho yien nyalo resogi e kinde machalo kama. Mtumba kamera wacho ni an Quinta neno chenro ka wuok Nyabera awinjo puonje yo makare. Dan Wasonga wacho ni Ramogi TV an Dan Wasonga awinjo maber ka ntiere Rongo. Erokamano ahinya. To pachiko tere kod twak mango en mane adongi matine dakika 10 to atieko chenro kama ntiere karka. Oganda kale midhiero mopogore opogore mibadhi nika. Jotelo nika. Jo siasa ntiere karka. Gwenge ma oketh gi oula. Debed ni sirkal kata loch gweng' ma piny kanyo onge kod ng'eyo ni jogi ogedo e gengni maga oche manyalo kelo negi midhiero. Iwacho ni chief ntiere piny ka, ntiere DO kama gintiere kanyo, nyabedo kata county commissioner kama gintiere. Gikia ni gigi timore to nyabedo ni jo siasa bende donjore kod gigi nikech adieri nitie chenro mamoko mopogore opogore ma wasechopo ma iseyogi ahinya kuom wechegi mag mibadhi kendo ok tiyo maber kod apis. Mibadhi ma Kenya ka ok nyal rumo sani because ng'ama osemaki motwe ne okwalo piny owacho onge. Awinjo ka osiepna owacho kata ni kia ni Waititu bende nobedo again appointed but court notamore. To en gi mibadhi momiyo nogolo nyaka ofis to pod ng'ato nyalo kelo nyinge e board maluongi ni ng'ano nyalo chung' ne tich moro in this country. Gima chandowa sani ma ok ni mondo wuoni niche wago mbaka kae ndi wach eCitizen mar chulo school fee. Jok mosechulo kata mana NHIF payment through eCitizen poko reflect office jo NHIF to onge be ng'ama ni kode. Pesa mane wawito kanyo en pesa mang'eny ok en pesa matin. Mabe gitamore miyo wanonro ni pesa di molal e kor yamo ka. Onge office mano nego chule to onge ir ng'ama no chule to ng'amu receive be ng'amu ng'e onge. Mana achiel kuom mibadhi mantie pok owuoye. Sani wang'e maber ni jotendwa madongo gini ok omako jotelo mathindo, gini omako joma dongo ma weg Kenya ka. Koro iyudo ka ng'ama tin kata wuoyo to kuma gini chope onge. Sani wach flooding ni ka wach El Nino kane olandi, ng'ino land gini higa mokalo ok en sani. To nowach ni El Nino onge, wan tie mana gi normal rain mabiro bet. Wach gi jatend piny. Sani koro El Nino nitie kendo ma serious manego ji. Sirikal mora kata mana odi, sirikal ma odi
nitie pesa moro ma samoro nyalo manyo ma kata nyarochi moro uso iketo kanyo ni ka gimoro digore kuomi tiyudo gimichakogo ma konyi e chandruok midhiero momaki. Nyaka be nitie kata lopi moro miketo aside ma ka gimoro donjo kuomi tikelo loba chae ma uso akonyo godo midhiero ni. Ok wado wuonde ni treasury onge pesa mar disaster management because wantie gi people who are in charge of disaster management. We cannot have somebody mochulo msara no chung ne weche mag midhiero to pesa milito go midhiero gi to onge, which means we are wasting even that money mochulo ng'ano as a salary. To mano nyalo bedo ni tiyo kuom ranyisi gik machal nade, nitie weche mag daro gi miyo gi chiemo, miyo gi weche mopogore opogore. Koth mano chwe Dubai, sirkal kata telo makanyo olando ni wadhi miyo chiemo, wadhi keto kumoro ubedi, kendo ok en wadhi jogi osegol kendo tero gi kuonde madwaro. Disaster money en pesa moket ni midhiero manyalo yudore. Kech onge ng'ama nigi midhiero mong'e ni dhi timre. Titiyo kode yo machal nade ka onego beni. Onego ti kode yo maber ni sirkal no nigi thuolo mar timo nonro e joma giketo e migepego. Nikech we must have a budget. Nyaka sani koro kawuono kipenjo budget mar udi mosemukore Mathare gi Kibera, onge ng'ama nigi budget ne wiye. Waonge go. Wasebedo gi ute ma wang' samoro kata kaka Kikomba. Budget en mar pesa ni. This budget bedo proposed e committee ma ng'ama onge. Koro pesa ni sama koro nyisi ni wiki kwil jatelo ni chien kacha chawan gi covid. Ingeni covid wiji wil godo kai. Sama chawan ni covid chien kujo pesa covid no lal machal nade. Jok mono tuom no lal gi pesa covid. Mane mono tere kot mutue ne onge. Omiyo kata mana matimre sane ni an ge diri ndi joma meyo kode. Nika koth rumo to nche wase propose pesa moro kama to kotiyo mano koro pesa nga. Kech no siwuok e treasury modonje lwet jogi ni wadhi timo kode gima chalo kama. Aneno gi wang'a ka ji okelo yie moko kwango Nairobi ka. Yie ok nyal konyo the situation now. Situation monti go sani en ni ere ka ng'ama product e dho kama rachni wagole watere kacha. Mae gima ne kela wacho ni kapok wawuoyo mang'eny kuom sirikal dong dwa bed kaka oganda onagi manyalo kawo jowa mater kamoro ma mibadhi onge mwagol gi ka wadwa settle gi dala ada mae wachna mogik kech time rumo wado ni president marwa miluongo ni William Ruto nikech en makoro en marwa koyie to o stop watch housing levy wakaw pesa go wachul gi chula to wasettle gi nikech dwe ka dwe jotich teko chulo housing levy to romo settle problem mantiere kae. I'm sure 100%. Owe ng'ado pesa wane gero go ot mang'ama odak e onge. Well jomoko tho nikech ot onge. Ot ogore kwe monege. Idhi kawo bodi dhi iki. To anda chulo pesa moro ne idhi gero go ot moro makia ng'ama biro dak. And we don't even know ni pesa mosebedo collected mar gero ot gin pesa di. Pok awinjo mano kulando ka. Pod wakia nyaka sani to pesa ni odonjo e which account. Wakia ng'ama in charge of committee ma pogo pesa ni kuonde migede. An be pogo nyiswa ni ot number 1 B C koro tima ng'owa koro rumo koro wanyalo kawo jowagi wadhi settle. Koro omiwa break wajie chulo pesa ni kaka wasebedo kwa chule kech nicho fight against mochako wen wewe wachul pesa to pesa ni kwa chule to wachule sani omiwa 2 months mochulo pesa ni to konjo koro pinego kai because oket ne chulo pesa mar housing levy to ng'ama chiel to pio nego kotho nego nikech onge ot. Erokamano jatije mag Shofco Kennedy Udede e gazet makauno mar Daily Nation owuolo paro kantie kara kapok abiro iri Victor nikech penjo ni bende ang' iduoke nitie weche mawacho ni community based solutions manyalo tii godo mondo mi okony oganda jok modak kati mong'eyo tabu magikadhe ng'ama odak Mathare mondo wach ni ng'ama odak Runda cha ong'eyo gik mantiere kar kanyo ma ologi community based solutions ginyalo bedo ni gin kaka magi kuom ranyisi ma oganda nyalo bedo kawacho ni kae kama wantie maik mwanyalo timo mondo mi ogeng'e wanoko oganda mathoth timo ga mana fuetho ka gintiere kacha gigolo tese kata jwala momoko kacha mtaro mopogore opogore ka gintiere gweng' kacha mago de bed achiel kuom gi to mamoko ibed magi ing'eni wantie community policing ma orito jotelo modak e alwora ma kuonde ji odake but gin ema ute gi odhi kech ok inyal bedo a committee member kidak Runda tidhi kanyo joge modak kama nitie problem ne joge ma ute gi odhi ang'edo ka joge ma nyithindgi moko timo ang'owa otho to joge bende ok omi pesa moro marito offices gi mathindo ma gintiere gi gin be yudo ka samoro jok machandre gi ema chak miyogi pesa matin marito gi mondo giritgi koro gini chakore from the member of county assembly nikech en ma en piny mogik to gini dhir mbunge ibiro yudo ka sani wakia namba mag jok mobedo affected through our government but chieng' migo ombulu to wabiro yudo ni wang'e kwano nyaka mar ombulu mar ng'ama notho nyoro
wang'eni ng'ane to koro mbuche notimo ang'owa notho. I'm pleading with our government, most of the elected leaders. Ma sama koro nego bene wasechung' mwaluongo press conference mwang'eni mbunge makama indikari mbunge makama indikari mondo mbunge reach out non-governmental organizations mantie within their constituencies ging'eni to ere gima wanyalo kelo mondo wakony the situation ma wantie godo sani. Ting'eni kowe gini ni chief gasan chief en a local leader mindiko mondo rit kama entiere, which means ni en problem motimore ni ok onyal come out of this problem. Ing'eni Nairobi kedo ka MP kata ma for example ok adwa wacho nikech ke kuonde magidak iyudo ka MP for example kata Mathare ok odak Mathare, odak sama Orunda ma en ka odhi mana kodhi wechege mag tich once in a week or once in a month to gi chieng' modhe kwa kura, koro ok onyal ng'e gimotimore ka. But kiyudo ng'ama odak ka to nyalo chako golo raise complain ka gini pok otimore. But being ni our leaders odak Runda Karen gikia giminyiso gi and they are eating well, nyithindgi somo in good schools, iomo gi mtoka e dhot itero dala, to en to kia ne nyathi machielo ma wuon gi omiyo koro bedo member of parliament to odak kanye to dhi sikul kanye to chamo ngudhia. Erokamano, adong' gi thuolo mar dakika 5 Victor, kama nitiere kar kae chenro minyalo chaki e kor gwenge manyalo konyo reso chenro madhi nyime kama. Sani waneno kata jok madonjore gi tijni ojende wuok oko kendo gidonjo e pi kacha gitemo manyo ringre mantie kacha ka gitiyo machiegni kod jogi mawuok kacha e migawono mano mar Red Cross. Kata kamano mibadhi bende wacho ni malo oganda gikono ga kinde mathoth mondo wuog odhi e kinde odhi e higher grounds ki gin mage iwacho ga pile ka pile e kinde ma gintiere kar kae. Kangi wacho mano angi med gi wach mar mogik ka watieko kar kanyo. To ang'e akiani kapok iduoko mana kale ote moro achiel ka mar Fidel Isaya orote moro ka tangi duoke ka nitie penjo moro amora mantie kanyo. Victor owacho kama Cleophas Mosnowelo Fidel Isaya ka okenya doto owacho ni wach pi osekelo midhieri mathoth kendo wagoyo mos ne joma midhiero osejuko. An kagolo pacha waseweyo gweno to gwang' to bende waseyo gweno to gwang' be wase mano kodhi nyime wacho ni sirkal wacho ni joma odak e tiend aore odar mano gima nyalore to be ok bitimore. Ere kaka idwa dar to ionge kata pesa midhi gedogo ka sirkal dwani ji odar to nyaka giket pesa moro thenge kod joma daro ji kod lo ma joma odar dhi gedoe. Mana paro machal gi mano mane owinjo kaka kuom odwa ni utona ogada owacho kanyo nitiere omenda moko mapono kinyalo ketenge onagi omanyo nagi ma gine osetimo odar gi oduoko gi pacho mondo gidhi gedi mano private. Sirkal nigi ting' moro bende monego bende gitimo. Erokamano nya Fidel koran kuom Victor. Okay, kadier sirkal onego tengo pesa moro makonyo gik moko kailagi. Tido ka pesa ni botengi to ng'at mane sirkal bodhi kamoro gi ndege to tero soda gi mkate. Kar mondo dhi gi ndege onego or pesa ni ento kikodhi mondo kony jogi. Yudo ka koro misappropriation of fund. Yudo ka pesa ni oter but gimitimo kode onge. To mibadhi pielo wacho gani mibadhi en kaka ng'ama modho pi chumbi. Kaka imedo modhe e kaka imedo yudo riyo. Koro en gima ok nyarum imedo modhe to kaka imedo yudo riyo. Koro jokanyanam an gima nya wacho negi an ing'eni kaka dongo gi jonyuolna jaduong' na okelo gabito no keta ma yani kaka dongo ang'ama jaratiro tanya kwayo kaka odede wacho kawuono e gazet ni gini oterne community based organization kago gamba kamaro luru kane mach noliele bungu ndalo moro to lete no wuok e bungu to aluru no wuok to ringo to dhi aora machiegni to tumo pi gi dhoge matin to biro to tone riyo. Koro legi nyiere ni itimang'o to joka wacho ni onge gima nya timo lakini matin matimo ni nyalo konyo. Koro kwa jogi community based organization jogi manya tiyo makonywa loso gini gine ma gine pap kacha gine ma gin piny kacha gin ma gige gik matimbre ka yugi opongo daraja gin ma gige gigi ginyalo golo gigi. Sirikal no golo pesa moro ni Floka financing locally led organization nen pesa mang'eny seriously molo billions nen pesa moya oko. Tido ka pesa ni pesa awega ni oroge bank tu yudo ka CS ringo gi ndege kata county wanobire Siaya motero 156 million aja Siaya notero 156 million CS digi ndege. Koro pesa makata transport gi pesa ni nyaora ora gi bank to yudo ka pesa ni
joka keto midhieri mang'eny kabisa mondo ng'ato yud pesa ni. Adier jogi timo gi chuny achiel, kata ken mana pidho yien. Iyudo ka mine owuok gi chuny achiel, gin gionge mibadhi. Ging'iyo ni joga bo bet nade. Ing'eni yudo ka gweng' kucha joka ng'iyo ni joga bo bet nade. Erokamano. To koro katieko kaka neno ka sirikal, ok aneno ka sirikal gin ikre mar konyo jo Kenya. To kako gikre gitim kata kara gikel kata yie matinwa mondo konji sani nikech pesa cha hapa ni gintie gima gitimogo. Gin gineno ji mana kaka kura, ok gine ji kaka dhano. Koro ka pesa ma ginyaka matin gikel yiewa nikech konyo ji ok gidwa konyo. Gisani to ji mondo pidh yien orit alwora. Gikel yie to giket route maber ma yie ringe mondo kik bed gi traffic mar yie town ka. Yiedhi maneno Nairobi ka gin mana mag ji ok gin mar county. Sirikal okel yie mane manya wacho ne joka nyalo. Erokamano nya Victor Kelo. Nitno gada go erokamano bende kuom bedo kodwa piny makawuono chenro mar piny. Nyakoro moge jwa ngin mi bedo kodwa kendo mirno ote sa osekalo dakika 5 tok sa 2 mar okinyi makawuono. Kale Bongecha wacho ni an Lucky Sama Nairobi onge kaka inyalo tero ng'ato dala to kaka odhi konyore gi familia mare onge. Omany pesa wateruru jowa mana jowa Madhare Water Dandora nitiere udi mabeyo to nengo gi ogonyore. Ochieng' Osungo wacho ni onagi duto te gibed motang' nikech koth pod medo chwe. Tinende ni oula pod medore, pod biro. Giwacho ni kik wagalre. Wacho kanyo ni wawinjo wach ogada no e yor welfare. Wakonyuru jowa mondo mold mago mokale masira machalo kamag Victor oula negowa masawa karachuonyo kae to wacho ni aneno uru eyo makare Ken Ondiek erokamano ahinya kuom medowa tich diriyo kuom miyowa oganda ma ok chiegni kod mchele mar plastic. Oteni yore oula oyudo chiemo gik mathoth mantiere kar kae. Erokamano ahinya kuom ote mari mayoronwa mano Victor kuom chenro makawuono. Mane makelo e giko. Nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kanyo kod mokio nyaka sango mabiro en ng'e jothumbewa kitaka kanyo kod Solomon Atito Kafaya. Kaito bang'e ng'aduogo kod twak mag rowere kwa penjo kaka rowere nyalo kungo kosoyo. An gi rowere 6 madhi bedo kwa twak godo Sadek nyakorom Sabich. Oriti masani. Skiza chapa ushinde. Wakati watu wanafurahia pesa zao ndani ya nyumba, wewe unakuja kuchukua 50,000. Nimechota na kijiko. Kijiko kikubwa sana. Asante. Kabisa. Umesoma majina ni yako kamili? Evans Odhiambo. Umeona? Evans Odhiambo. Pesa